Nyakorom gajwang machiegni mesawa mar weche tuke. Tim mar Gor Mahia odiochieng' ma kawuono noyudo bas manyien manochiw kod Oyudo Foundation. Bas ma kamano mating'o ji 42 nokwongo sungi e chuny boma ma Nairobi kowuok General Motors kapok notere Kasarani kama nochiwe ne Kogalo. Jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Oyudo nowacho ni koro gimodong' en manyo ne Gor udi ma jotugo biro dakie kaachiel gi manyo kaka inyalo ger paw tuke mar Gor. Jotugo machon gi masani mag Gor noyuoro e nyasino. We promised you a bus. I've delivered the bus. Akelo kozoka akelo. Akelo kozoka akelo. Now we want to go a notch higher. We have a bus. The next stop is for us to get a clubhouse and a stadium. Kogalo oi! Kogalo oi! Kogalo oi! We will do everything possible to ensure that Gor Mahia as a club gets facilities which is befitting of the status of Kogalo. And we'll work with you, we'll work with our friends, both in Kenya